Ng'at achiel owito ngimane e masira mar apaya bang' mitokni mag trela kod matatu tuomore e boma ma Emali e kaunti ma Makueni. Masirano nokelo dhungruok maduong' mag nyamburko e apaya maduong' ma Nairobi kadhi Mombasa. Jowuoth mane dhi Mombasa kod Nairobi nochuno mondo otiga apaya ma Machakos madhi nyaka Makindu.